and Patient Safety Bill mar higa mar 2025. Erokamano kendo ago erokamano kuom rwaka kinyi masani. Kachako adawacho ni wan riwruoge wakwedo wach mar Quality Healthcare Bill eyo makama. WHO mano migao mochung'ne weche mag thieth e piny mangima lero ni quality of healthcare oting'o migepni mopogore opogore. Te migepni gieki kata kako onego bedni quality healthcare no onego bedni nego bedni achieve ne jotuo kata mana jopiny. Gin gik moluongo gi dho ngere ni effectiveness. To effectiveness ni eri wacho ni seche midhi osiptal to thieth midhi yudo gin thieth manyaka bed ni gin thieth molony. Tiyudo thieth mora mora e seche midhi e osiptal no. Ok ni kidhi ting'isi ni gima kama onge dhi tim moko, yath makama onge dhi tim moko, gik makamago. Koro kwa dwaro ni wadwa miyo jo Kenya kaendi quality of healthcare, then ei osiptal kidhi to nyaka bed gima waluongo ni holistic services. Onge gimora mora ma idhi wuok madhi ng'isi kata na daktari ng'isi ni wuog idhi tim gini oko. Mano from lab, radiology, thieth, kata naka en ICU no nyaka bedi, ka gin dakteche nyaka gibed ni nitiere dakteche kochakore kiwango mopogore opogore nyaka kiwango mogik mar lony mamalo. Ma onge gima idhi manyo oko. Kaka idhino idhi wuok king'eni gimoro amora yudo kanyero. Nitiere moro ma bo wacho ni safety. Safety en ni seche midhi osiptal. Osiptal en kuma tuoche ng'eny. Iyudo tuoche mopogore opogore. Koro wacho ni seche midhi osiptal no ok onego bed ni iwuok gi tuo moro amora e osiptal kanyero. Mopogore gi tuo ma nidhi godo. Makata tuo no be kiwuok yudo kisechango maonge tuo moro amora migamo e osiptal kanyo. Godo. E yo makama endi iyudo ka gik moko mwaluongo ni PPEs. PPEs gin gik ma jo mathietho bedo godo, gigeng'o godo tuoche kowuok ok nyagine kuom jatuo machielo kadhi jatuo machielo. Gimo kaka gloves nyaka bed ni nitiere, nyaka bed ni jatuo daktari no orwako lewni ma ka gikodhiambo to golo tidhi wang'. Ok gine nikech piny sani osewuok ok dwa ni mondo warwak law ma koti marachar chande. Idwa ni warwak gimiluongo ni disposable coats. Kwadhi mbele nitiere gimiluongo ni people centeredness. People centeredness dwa ni seche midhi osiptal kaya chande to seche ma daktari wuoyo kodi to uwuoyo gi dhok minyalo winjo. Ok ni gine bidhi wachi ni dhok moko ma ok inyal winjo. To seche ma idhi kanyo no ilero ni tuoni to gi kaka idhi thiedhi. Gi yore duto te midhi tigodo mondo tuoni ni orum. Ma kiwuok osiptal kanyero to in iwuon kaka jatuo inyalo dhi miwachone ni an adhi oyuda gi malaria to ma e kaka daktari nowachona. Malaria ikelo gi gima kama kaka suna. Ka suno kai, pim mar malaria nyaka kaw rembi matere lab mapimi, opima mayuda godo, owachna ni mae kaka dhi muonyo yath. Ok ing'isi ni dhi muony yath 4x1 kata 4x2 tinikia 4x2 no en ang'o. Mani people centeredness. Ikaw jatuo mikete iye kanyero. Machielo en time